Uganda kamotingo Boniface Mwangi, Hussein Khalid kod Hanifa Aidan owethuolo bang' kano ondhigi gi obila elok tich mar okwach kich DCI kamane gichiwore lwet obila bang' yudo report ni obila ne manyogi katudogi gi ng'anyo ma osebed ka ibago e pacho kae. Kata kamano ginyiso chir margi ka giramo ne gibiro dhi mbele gi ng'anyo makamano ka gikwayo oganda jo Kenya mondo gogo kiny oriwre kodgi e ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda mag 2024. Nyamburko mane oting'o jokedo ne ratiro ma oganda Boniface Mwangi, Hussein Khalid kod Hanifa Aidan nochopo Muthaiga. Oganda mane ng'anyo mane ochopo chiwo negi sir noromo negi kendo mako wuoth kodgi achiel kachiel ka gichomo log tich mar DCI. Kata kamano wuoth makamano ne ok ochopo kare bang' obila mane omanre gi lweny mager kendo umo wengegi gi lewni monwal rakore kodgi. Ji adek go nochiwore lwet obila bang' winjo ni imanyogi gi obila ka itudogi kod ng'anyo madhi mbele pacho kae kendo ose obila kuom lal gi moko kuom jong'anyo. Tunajipatiana kwa polisi tuambie wache kuwa watu wetu, tunacha kupiga watu wetu. Last week on Friday they killed 2 people, but tomorrow we're back in the streets. We're asking everyone who is home, if you don't want to come to the streets, don't come to work. Kaa nyumbani in solidarity. Today we are presenting ourselves na pia kuuliza kwa nini unashikashika watu, and people are merely exercising their constitutional rights. Abductions are unconstitutional. The police are supposed to comply with human rights and so forth. Chopo mar ji adek go apiso kwach kich no chungo chenro mag wuodhe e apaya ma Kiambu ka kono obila bende ne omede gino ma bende no keto ngima jofwambo kamarach kendo no geng'negi mondo kik donje rangach mar apise kwach kich go. No yiene mano kinde kama oting'o gai mar doho machon Willy Mutunga kod jokedo ratiro ma oganda mano omakigo kende donjo. Bang' saa achiel nyamburko mag okwach kich ne owuok e apise go koting'o jokedo ratiro mag oganda nyaka log tich mag obila ma Nairobi kama ne odae dhogi kuom seche 2. Walituita persons of interest, yani ni watu ambao wanataka kuwapata, na wakasema kwamba tufike hapa ili tuweze kurekodi statement ya yale mambo ambayo tunayafanya. Lakini katikati ya kurekodi hizo statement wakaja wakatuambia kwamba tuko huru. Kwa hivyo hii ni kuonyesha kwamba yale wanayoyafanya ni kujaribu kushika watu, kuwatisha. The Law Society of Kenya, we are taking keen interest on the violation of human rights and fundamental freedoms. We have been collecting data and we are proceeding to court to petition against specific officers, some whom have been taken on camera shooting people who have lost their lives in this protest. It is therefore our call that we must respect the law as we do whatever we are doing. I'm really requesting the government, or rather demanding that they should not harm any protester tomorrow. We're going to come out tomorrow in large numbers. Magete more seche marawere no bago ng'anye moko kuom bombe ma pachoka kama oting'o Narok, Nyamira, Kisii, Kakamega, Lamu, Homa Bay, Bungoma, Mombasa kod moko. Kama okuomgi no chope yore mochomo od bura ka gikwedo kang' ma moko kuom jo od bura no kawo mar siro paro mar chikno.